Singapore. Ng'at achiel onegi ka ji mamoko adek ohinyore marach bang' ka nomonjgi kod pala gi ji mapok oyangi e gwenge ma Matisi gi Falkland, Kitale e kaunti ma Trans Nzoia. Timno ne otimore nyoro godhiambo kendo kelo luoro e chuny jodak ma gwengego. Kaluwore kod familia mar jal mowito ngimane Frederick Subai, nowito ngimane ka nodok e ot kowuok e puonjruok mar kwaya e kanisa ma St. Kizito Matisi saa achiel mar odhiambo manyoro. Wachore ni kwethno mar jonjore nyomonjogi gi pala kendo hinyo moko adek kapok giringo gi simbegi. Jodak mag gwengego koro dwaro mondo mi jiw arita kaka yor tieko timbe mahundu kod njore mosemedore e gwengego. Alitoka kazini saa 10 akawa na, anarudi saa 11 kwenda mazoezi ya kwaya. Saa 1 tukasikia manduru ati amevamiwa, amedungwa kisu, na hivyo tu ndo tulisikia ameaga. Na kuna kijana alikimbizwa jana Highway Hospital, wakamwambia kwamba hawezi kutibiwa pale, yuko referral, na hadi sasa hatujui ni wangapi wameumia, na hatujui hali ya huyo kijana pia vile ilivyo. Na hata sasa kufikia saa hizi mimi pia sijaenda hospitali wala sijapiga ripoti kwa polisi, kwa sababu ni vitu zenye zilifanyika, mambo yenye yalifanyika usiku. Maaskari wenye wakitembea wanaenda tu nyumba za pombe ndio mbio, lakini kuangalia tu mwananchi, hata ukisimama hii barabara hakuna siku utaona maaskari wana patrol. Ukiona mwenye ana patrol ni jambazi. Ukiona wana patrol wamekuja kushika wamama. Tutafanya haja kama sisi wa kwanza, tutafanya haja, hata hatuna usaidizi, tunalia serikali, mtoto huyu ana haja, mtoto mdogo. Na pia ninaomba majirani ambao wanaweza kuwa wanajua wale ambao wameweza kuhusika kwa kitendo kama hiki, ninaomba nipashwe habari kama mzee wa mtaa, pia mimi nami ni submit report kwa ofisi.